adwaro nagone kijende wa erokamano nikech ne giwuok in good faith, to kendo wadwaro ni wago mos kuom ne jonyuol ma inchie nowito nyithindgi e yore moko winjore ka nyithindo gi owuok oko. And kwayona maduong' ni dakwa government ni mondo chung kod these families gitim gimoro manyiso ni nyithindogi nyiche nowuok in good faith to hinyore sama nokonego gidhi mondo gine how they can compensate these families effectively. Mar ariyo adwaro nanyis ogandawa kata nyithindewa matindo masano biro sani ni gimoro amora ma ng'ato dwaro, discipline is key to success. Nyicho aneno ka nitie kijendewa matindo ma ka nitie kata noluong kata kuonde romogi to koro gin gidhi gi paro mar kuo. Nyo aneno ka issues mag kuo dwa bedo mang'eny thurwa kwawe Nyakach kata area machalo Kisumo, to kendo nyithindo matimo gigi yudo ka gin nyithindo kata mane secondary school. In Kisumu West, an aware of nyithindo moko ka nchakalo Maseno momak ka nche nonego watchman around Riat. Tiyudo ne gin nyithindo mana moko jo form 2, form 4 ema dhi timo gigo eko. An aware of nyithindwa mang'eny ma nche wuok Kisumu East ma nyiche nolus ngimagi. Koro jotendwa ma be moko tiyo gi nyithindo maricho. Ng'eny jo amanyo bire siasa manyien to dwa tiyo gi nyithindo maricho. Mok guide gi properly. Kaeto giwito ngima to nyithindo gi mwadwaro. Koro mago bedwa nyis ni monde gilok pachgi. Nyaneno ka nyithindwa mang'eny nyicho neg seme ka gidhi e liel to kendo mang'eny ni osiptal bang' maundu ma nyithindo timo ni josiasa motiyo kodgi marach. Mano ok en principle marwa kaka jo Azimio. Erokamano ahinya Mheshimiwa Aduma Owuor,